Kadhi nyime piny owacho chano mar loro kembe mag jot joma nodar e thuchegi mag Kakuma kod Daadab. Jagoro mong'ere migawo mar arita kwe Ambassador Julius Bitok oyango chako chenro mar nywako joma nodar e thuchegi kata refugees gi ma kar dak kod jo Kenya manie alwora kembego. Chenrono chan mar konyo joma nodar thuchegi manie kembego ka piny owacho geno mar konyo oganda mar 900 kod anyuola moluoro kuonde jotgo. Chenrono ibiro tim e okenge 3 kochakore higani nyaka higa mar 2035. Chenro yango ni piny owacho malo kod mag counties chano tiyo kanyakla e tayo chenroni madhi tiyo kod omenda maromo shillings bilion 124. In an effort to manage refugees in a better way, the government of Kenya has come up with a new policy called Sirkal Plan. Sirkal Plan is a plan to transform camps into integrated settlements. And the government is committed to ensuring that Sirkal Plan is in place to be able to give an opportunity to refugees to mend their lives again. The Sirkal Plan is a comprehensive document covering more than 15 years. But we are saying we are now focusing on phase 1, which is transition, for the next 4 years. The estimated budget for the transition period is $943 million for phase 1 of Sirkal Plan. I think in Turkana County we now welcome the Sirkal Plan because it will entail how both the host community and the refugees will benefit from even the $943 million we are talking about.